Ng'ani luonga ni Lulu Wilson aka Nyar Jatelo. Kiwatch Nyar Kochia kanyo be ayudora kaka Abito. Mama na en Nyar Africa, father na oja Scotland. Koro chutho nyalo wacho ni anya Scotland nikech remb father na dong Njiluo kuma wuon gi oyaye. Koro father na kaka noromo gi madhe na en story mamit sana. Father na no wuok loka kaka biro Kenya kan tich manokele Kenya. To kano biro Kenya no fall in love gi Kenya. No hero kaka Kenya chalo. Donge nya wazunge kochopo kuma chieng' rienye to koro more. Koro kano chopo kaendi to NGO manotiyogo nodok. Koro en nowacho ni ok odog thurgi, odong kaendi. Koro kano dong ka dong ng'ama ne ohero bayo to oridore odhi nyaka Mbita. Kodhi Mbita oyudo nya ot moro kanyo pango. To wacho ni kapa lilo onge yiende. To dongo chako penjo jogweng' ni ere kuma nya yude ng'at kaka nyalo yudo yiende manya pidho e gweng'a ka. To siemne. To kodhi kanyo to poko orado gi nyako moro ma jaber ma en koro yien manodhi omocha owere go wacho ni an mae madwaro. Kawane wadongo achiedh nade ne ng'eny. Koro kata kidhi skul owada iluongo mani albino. Ji weronwa wende mopo wani weronwa wer moro wiya poko wil go albino gala gimoting'o ano kato tigo mana kiango giketo words madongo kanyo. Koro ne miyo kane wadongo to idongo kiluor kata kidwa dhi school chieng' this iparori dipar moloyo to yie wiya be je mulo to ywayo e kor ndara be ing'eni noketnwa ga sume chiemo ndalo moko ng'e kaka omena madala cha ichwake madhina ochako chwake saa 4 okinyi saa 7 pod ichwake by saa 7 kanyo neno ka nguro chako ng'ielo rengo koro ing'eni kaka ng'ama miyo wiyo odhi mana ni gimoro rach to doka omena ni to dodhi opuka ng'o echo anyisigi achamo omena gi kuon bel kiniero bedo msungu machamo kuon bel. Baba wacho dhulu maler. Baba na sana wacho olonye 13 languages. Ong'ama osebaye pinje achiel 2 3. To mago yudo ni en ng'at man gi interest e gik mang'eny. En ng'at ma outgoing sana. Koro yudo ni dholuo ni nonyiso wa ni nochako lane kane en Australia. Kendo gono mbaka ni kanyo norome gi Ruth Odinga. Ni Ruth Odinga ne puonje ga dholuo. Chunya mor gi Lulu kabisa. Kosenyuole nadwaro miya nying which meant something. Nikech nadwaro obedo advocate. So na call her Lois Atieno Wilson. L-A-W. I wanted her to be a lawyer. Wuodha ni chutho chakore kana biro Nairobi ka. Ing'eni an ka Mbita tadhi Eldoret. Koro Eldoret kuno mana some. Koro kana chopo kae, kana dwa weekend kadwa dhi getaway, ibo yudo kadhi Alliance kuchocho, I watch stage plays, adhi Kenya National Theatre, I watch toge mora ta I interact gi jogi. Nyakochia. Magi miluongo ni chai Brian. Nang'isi ni chai nikete pi kikombe adi? 2. Ne kaka inywande pi. Abito. Iwinjo. Kweda aseyudo mathoth. Kendo poda yudo gi nyaka kawuono. Ng'ato paro ni samoro ka in msungu, kidhi kamoro ng'ato paro ni kwani eno paro no jaber, ndio pani tijni onyama na yudo nikech ber. Koro nyaka iket effort ni ma extra mondo inenia seche moko igombo kata ni banjirie matin kikinen kaki mondo kikinen ahinya kikishaye ni neno kaka koro rangi nini nyalo golio kidwa ni idhi kanyo kata kirwakori mouthore mondo to kaka nyako mabe oherore okaero rwakora mouthora but ibro yudo kimanyo long moro mabe obanjore rwak gi t-shirt gi jeans moro idhi mondo imbe I blend in. Ineno gima timore ng'ama mako bada sana en Nyasaye. Onge ng'ama nang'eyo makata kana donje acting. Onge ng'ama nang'eyo kata chien. Nadhi neno stage plays go arito ka actors wuok ta penjo gi ni kan kadwaro join gima chal kama. Atimo nang'o? To gimiya namba producer. To producer ema kora thagorago. Gine magi shapena sana machopo kuma nyalo chopeni. Sana gima nyalo wacho ni stage play okonya ahinya nikech omiya luoro mane an go cha odhi morumo. Kora nyalo face ji gi confidence moka luor kata ka ketho gimoro adhi go mbele. We adok. Iride manade ni Abito ya. Adhi na on ma ichalo kata ngat mano konge ni wendo biro. Yani ineno koki nyalo loso chai. Adhi loso. Ai, ma pek manade. Na kiket skari mang'eny, an boka mat skari mang'eny.
an gi ohendni mabe aran. Sana sana manie chunya en mar rech gomena waluongore ni Lulu's Kitchen. To tauso omena kendo ayiere samodonjo ka ayiere maber, rech awang'o ma package. Ineno kata period mane pod an dala mana ya konyora no, nan kenda. Matiende ni ot kana timo tije kenda, kasta ringo, mano kane pok ayudo duka na chiede tok e jikonda kacha chande. Ta loso rech, na chiwo ga saa 9 mar okinyi. Nikech ndalogo orders bene thoth biashara ne mit. Mbuta aloso kata mbutni malaro 16 madongo dongo kinde ariyo. Gigo chuo lweti ma in mani kiwa winja. Aloso mbuta, aloso ngege, ma by the time asa 4 koro maroma ni tip. Gigo ase package kendo gidhiga kuma gidhiye. To pesa nane donjo. To namor ni anyalo rito nyithinda e dot, ane oda tanyalo loso pesa na. Ruoth ogwedha gi familia, an gi wuono pacho, iluonge ni Roy, an gi nyithinda 3 ma yawuoyi. Number 1 en 11 years, number 2 3.5, number 3 2.5. Koro paro ne dhi donjo na makata kana nyuolo nyathina mar 2, gimiluongo ni postpartum depression nochwada. Makoro an naloro raga mane yot. Makata nyathina seche moko ok nadwar nene. But koro nikech an man kode ot kanyo, nikech nawe kata ngama konya e ot. Ndalogo chumi ne bet ok ber ahinya. Koro ne chuna an chuni idhi luoke, itima chila riyo. But koro mar 2 be ochako royore obiro ni pap. Koro gigi nodhi otieka e ground. Ma koro an nochopo point ma nadhi ma manyo ng'at manyalo konya, daktari. Ma daktari owuoyo koda. Ma pod en gima pod awuoke nikech ok en gima wuok yote depression no, nikech postpartum depression odhi modonje the real depression koki deal kode piyo. Koro kana yudo daktari no wuoyo koda, ma daktari no prescribe na exercises moko manyalo timo, no ngisa ni adhi awuothi, ariembo ndiga, kata ndiga an go kasche moko adhi ariembo kachimo yongong. Koro atimo ga exercises mang'eny. Be sani koro yudore ni higa ni be Nyasaye oyawna dhoudi moko, atimo gik mahero. Ineno, ng'eni kitimo gik mihero yudo ki aromo kodu, umiya nyiero, wanyiero, gik machal kama. Koro paro dhi to rumo. Ng'eng'e ni street ko chacha bentie chuo ma desperate. En desperate no dwa manyo nikech sama in desperate midhi kanisa ni lamo ni mondo Nyasaye omiyi dichuo no. Yes. Achiewo gokinyi, atimo marketing e WhatsApp status, seche moko atimo e Facebook, tine mag Facebook ok atim mang'eny ahinya, but atimo WhatsApp status, kase ka orders, nitie jok makonya e duka kocha chande. By saa 2 ane set mar nyako chia, nyaka saa 5. Atimo maga piyo. Actors wete na be ong'eyo gik ma dhi mbele. Koro asewuoyo kodgi chuth, nyaka iwuo gi jok mitiyogo mondo ging'e situation ni, mondo gimbe giketi e schedule. Yani opangi maber, nyaka iwuo gi ji. Nyaka ibed ng'ama ong'e loso gi ji mondo gimbe gikonyi, nyaka ukonyru. Saa 7 asedonjo kucho idusa. Saa 8 pap wadonjo bak ndalo nyaka saa 10. Kane ok atieko e nyako chia kuchocho, achaka kawo mana piko nyaka Kibera, washoot Kibera, adok ane tich. Seche moko ane tich nyaka saa 4 otieno. Kabiro ot ka, nikech nyara makonya ot ka en odhi to duogo. Bae gimoro kosetieko tije ka sani ng'eno chieng' tieko tije, tieko to dhi. Idong kendi gi nyithindi. Wuoda maduong' orikni. Anyalo biro yudo kosetedo ne nyithindo, moseluoko nyithindo maginindo. Koro gima timo anyiewo ne ga tong' gi spaghetti, gik matedo yot. Otedo mopedh nyithindgi moluoke magidhi ginindo. Show moro be en go? Akia ni dugomb dhi nene, ang'e ni Zipi biro nyiso uto kapok wadonjo kanyo endo. Ang'e ni Zipi dwa duoko penjo mane kolo. Jaramogi Ojwang miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. Otimo tije ma Nyasaye okete chunye cha. Ok ochuno ni nyaka ndiki office mondo kibed miyo manyalo. Miyo manyalo giri matin ma in gono, ma Nyasaye ogwedhi gono. Kaka iuse kacha ne oganda, kaka ipakeje ne oganda, kaka itiyo matek mondo giri ni omedo dongore. In miyo manyalo.